gitem rito ji kik donje CBD sana. Kenya kata nyoro ni yudo ka Regional Commander Police no wacho ni dino yo ogidin ji mar hinyo ng'ato kata mondo mi gitam ji ni kik dhi, lakini gima ne gitemo timo ne gitemo rito jo biashara mondo kik ji dhi keth biashara mag ji. Koro laws mag ng'anyo gi onego beni giwuog mapiyo kech ka gisewuogi ni makoro gidhi rito jopiny to girito serikal to gidhi rito jo biashara kendo gidhi rito nyaka nyithi skul moko yuni ka ng'anyo nitiere ok nyathi ok dhi skul ok biashara ok dhi mbele. Yes. Erokamano Moses Obala, Sophie Dhibira kachiel kodin Peter Goro kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak nyaka Ramogi Ajwang'. Imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mano mar twak maro mokwongo e chenro mar piny. Geno ni chike mago mag ng'anyo kata chike marito ng'anyo kata jong'anyi bo bed ka ikete yo makare mar mondo mi kinde mabiro mbele ka nitiere rapar kata ng'anyo moro mabede pacho kae to bedo e yo ma ochane yo makare kendo kaluwore kod chike mano winjo beni loso kod bad migawo mar obila Attorney General kachiel kod obila mondo kik wane kethruok moro amora mar mwandu to bende obila orit jopiny e yo makare. Nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Wakawo mana yweyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.